mar medre. Kachako, for example, an skunda an mayai, ayai school bongo ni music and media. Okay. Mani skunda. Jafuambo, kama wanchini pauni. Konyalo koni bi kona bedi kono mona batimi ni interview. Koro, hilo ni waketo kamano, okete ke kamano ni kicha, wadwaro ni mondo nyithindo mo admit. Kagibiro somo e school mora mawinjo gin. Kichingino wangiyo gi career pathways mar ng'ato. Okay. Kulilo kaka school mar music and media ni. Ilo ni ng'ato dono obed jafuambo. Mandi ko gazette, malende radio ka Victor, malende TV, ng'ato dwaro timo maneno en ma tije mana tij go picha. Koro ilo ni ng'ato ko biro kamano, koro kanyo wa centralize resources mondo ng'e ni ng'ato ko biro tiegre kanyo. Eno yudo gik moko mowinjore mondo tim kanyo kaka wan gi teaching studio, wan gi editing labs. Koro yudo ni ko biro kanyo to timo ng'awa gi yudo kanyo. The same thing ki yudo ni dadi ng'ato mondo tim ng'awa odo tim degree mar law. Law kuno ket kamano to law yudo gen ge program achiel no. To koro nyithindo koro ka biro yudo kanyo ki yudo ka school ni nyalo ne ge programs mopogore. Koro ket kidienje Kibono mikoro gi share the available resources mar training jopuonjre e kidienje go ilungo nango e kidienje go mondo mi giyud angowa giyud tiegruok mowinjore. But moloyo biro nitie resources moko ma ji share. Iyudo samoro kata lab Ibro lab moro ngato moko timo education. To ngato be timo pharmacy. Ko yoni ja pharmacy te lab moko magite mango magi share in common. Koro that is just still allowed. But ukete gi kaka skunde go to ukete gi mora nikech nyithindo gi mondo mi ango mondo mi at least you access to these facilities mondo mi gitiegre malongo. Erokamano ahinya. Poda mane peja chiel nogo no. Ere go miya an kata ere gima janyuol mawinjo wa kawuono gokinyi ni kata mana japuonjre mane giriyo matimo program mar degree mare Kabarak kata mana masters mare obi Kabarak. Why Kabarak? Erokamano kuom penjo Victor. Kabarak kaka wacho ni Kabarak en private university. Yes. Ingene private university kaka janyuol nyalo wacho ni gin gi options mar the public. Yes. But gima mokwongo mayo kada wacho ne oganda wa ni Kabarak university ni kata obedo ni en private. Namba mokwongo iyudo ni one nyathi ibiro somo bro somo muda mowinjore. Wang'eni degree, most of the degrees iyudo ni dhi higni 4. In bang' higni 4 go iyudo ka nyathi oteko ang'o osetieko sombe. But gima ber molo iyudo ni kaka higni 4 go wan kaka wapogore gi jo public ni iyudo ni wan wadhi 3 trimester.